Machiegni koromogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 3-6-9 kao kamano bende yudwe mbui mopogore mag oganda. Wero achiel kachiel mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, bende yudwa kanye mbui mar X kachiel koda mbui mar Instagram kod TikTok. Ilo Ochieng Emmanuel nyinga Simfrozo Kinda kabende wantiere kanyo gi jaloko marwa Wilson Ochuka. Kawachako eni kweth mar rawere ne omonjo kendo tia mach etesendo bila mama wego mano mantiere kaunti ma Homa Bay to kauringre mosenendo Albert Ojwang Leple esamane ochop kode pacho ne ikruok ne ikmare. Rawere go ne owuodho ko sanduku moting'o ringre Albert manyocha ne onegi etesendo bila ma Central Nairobi kendo ting'e nyaganglo ka gichomo kode tesendo bila no. Gino mane omiyo bila mani kanyo oringo. Kaka jafao marwa Ali Abich lero, tendo bila ma Homa Bay oyango ni osechako nonro koda pedha ewi tim makochno. Karsa abiro mar odiechieng' ringre Albert Omondi Ojwang ne omolo senta malide ka chud bura makabondo Kasipul kendo chendo ne nitie matero ringre e skund primar manyawango kama ne chendo nitie ne jopiny ne dhine ni ringre ka itere dala wuon gi motelo ne nyasi mar iko odiechieng' makiny. E senta malida rowere miche gi miche ne odino ne kweth nyamburko mano ting'o ringre Albert Ojwang ka giramo ni nyaka ne ter ringre no endo e tesendo bila mama wego kama ne okungo tere Albert kinde mane omake gi obila mago kwach kiche dala gi. Mijingo mar wuon Albert Meshak Ojwang temo loso kod rowere go eko mondo ne giyie ringre oter pacho ne ogore e Luanda. Bang' thuolo madirom sa achiel, jopuonjre go ka oriwore kod jopiny moko ne ogolo sanduk mano ting'o ringre Albert Ojwang e nyamburko ka giting'e nyaganglo e gokgi kendo wuotho gi tiendgi chiegni kilomita 3 nyaka desendo bila mama wego. Kweth rowere go ne omonjo tesendo bilano mane odong' nono bang' ka obila mane iye kanyo ne osetomo ng'wech kendo ka rowere go eko noketho kendo muko gik moko kamoting'o signboard manyiso tesendo bilano kendo turo chuma mane ong'awe bandera mar obila ka mondo mamoko manie tesendo bilano kamoting'o kombe bende ne giketho e kindeno. Bang'e to ne gitia mach ofis OCS e tesendo bila mama wego gi ofis mego e lipot e tesendo bilano kendo ting'o ringre Albert e gokgi ka giwuotho achiel kachiel nyaka dalagi. Kar sa 9:30 mar odhiambo ringre Albert rowere go notero nyaka dalagi ka chenro mane oketi mar neno ringre kod jopiny e skund primar manyawago ne otore. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem ne okwedo tim makamano kane okoni girito jorito mag-gi mar chako timo nonro matut e wachno ka okoni kamika ne gige lweny tesendo bilano to ne okomul. Ringre Albert Ojwang kine iki e dala wuon gi mantie gweng' Makakoth e kar chudo bura makabondo Kasipul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Hero kamana inya Ali Abich.